Onyulo. Maxi. Emure. Bana masih jasa ngisip magok giga, dong kan mana tang ngisi yang nisa. Basi tabi ga gimoro. Podi. Magok meka jiran baca emong ngisa ne madudu. An poko chiemo. Onyula penje gimoro. Ang'o mane timore nyoro? Kani. Mwalo boots ka idhi okucho. Bwana nyoro kudhi boots dogine no nani mufu moro manite beze boot batse ka idhi ucha. Ne nyoro no yuak. Oyuak ang'o? To kokwanyo pesa. Okwanyo pesa to oyuak? Nang'o? Okwanyo pesa. Tutero ne fundi moro ma piny moro ma mkoracha. Ni fundi moro nani moro ma kitero ne gik moko to kolosa. Okolos cha Okongo dhi orwako mondi ko chako dhi ochako duoko. Onyalo kata wuondi ni ndong ni chase miya wadong pokikawo pokiwaro karo wuondi. To sar moro gino ne ber na uso fundi ma mkorachiel no. Nyinge moko adwa luongo wada. No, otero ne pesa kose kwayo. Ago ni mbaka ni koro ingeni muofu kwanyo pesa to dhi otero ne fundi to fundi koko openjo fundi ni mano pesa di makwanyo no. To fundi ongise no kwanya lofu. Omera muofu no yuak. Oyuak ang'o? To ko yuak di ko para ni mae ng'ama moko ora to kwanyo pesa dieri to ko penjo to ngise no kwanya lofu. Muofu ot mane miya uru pesa nate. Ong'eno wuonde. Ong'eno wuonde mana muofu no yuak. No yuak nyoro mera be kanye be modhi ofweny go na dieri kare piny tek. Manyaka muofu fweny. Sani to no mae. Sani to kwanya pesa tek. Bwana sani to kwanyo pesa tek bwana. To tek. Dige mana na mur ne jirani.